okang'eyo nyaka ramogi ni wechego kiwinjogi ing'eyo ni ginyisango. Odiochieng' ma kawuono ageno ni gimidhi neno kata midhi winjo dhi mori. Wang'eyo nyadhi mar rieyo fuondni mag del. Ok rwayo mar thieth, rieyo mar winjo maber. Nyadhi wa ikelo ni kod Simfros Okinda. Biwadhe. Nyalo bedo ni en ng'ami sewinjo kata ng'ami ng'eyo mak kaka nawacho wantiere kae imora. Ok apar ka nawach nyinge maber. Omiyo adwani mondo mi ami thuolo mar ng'at ma kawuono wadwa twak go ewi rwayo del. Mondo nyiswa nyinge kapok wabet piny kata kapok watwak otenore koda nyadhi manitiere iye ka kaachiel koda ber mar rwayo del. Machiegni. Nyinge ng'ato yot mawacho kende. Koro kaw thuolo wacho ni kaw thuolo mondo ipakri. Koka wacho mami. Aniluonga ni Edwina Chinkomba, anyagi Msinaga, tatendo kamoro ni seme. Anahero weche mag rwayo del, tahero ni joma mine bedo nyiri mabedo maber. Chuo be jok maherore, ok ni tiendi kigolo sokse e ode ng'ato, to ng'ato go ng'wech. Mano nying ma ok awach kendi, winjo ka wuon go wacho. Edwina yie ka ber. Ang'e na asingo ne nyakora mogini wadwa neno chenro mar rwayo del. Kapodi sama nadonjo ka aneno ka en kamopogore gimoro amora mane iye ka paro ni olosi gi ranyisi mare. Koro chon kani donjo od ng'ato to ni mi album mondo mi ng'e joma nitiere iye. Aparo ni tinde en gima odok piny nikech picha ni simu. Mak mana paro ni gima neno mora. Koro inyalo mana siemona gik mopogore opogore ng'omo miyo iketo kama chal kama wanyalo chako gi kana neno kite moko inyalo go nambake. Wan gi kae mae kidonjo ni tiwinja winja ka chunyi okwe. King'iyo lighting king'iyo kitegi. Nonego bed abedo gi pi moko kae karingo kama. To teknolojia mara tama. Lakini akede ma en kuma ber neno. Alafu wantiere gi kar pedicure. Waluoke tiendi. Kuma waluoke tiendi. Okay. Ok ni kidonje e od ng'ato. Tika tiendi ng'ato ting'o ni. Kae waluongo tielo. Iluongo ni pedicure. Wadwa ni tiendi bedo maber ma kidonje e od ng'ato to tiendi nwe maber. Koki be orit maber. To nitiere weche ma watimo ka mar tielo iluongo ni reflexology. Reflexology en weche mar tielo kende to omulo each and every. Mano itielo. Kamoro mora nitie kiyo kae. Ngiswa ber kiyo nikech aparo kama michunga kata mana kama michunga nitie kiyo. Pani kata kama nitie ni kalokora tanya nenora kamoro. Inyalo nenori kamoro. Kiyo en ni okonyo gi space management. Koro kamoro ok nen matin ahinya. Kidonjo to kiwinj ka in kamoro modire. Koro kiyo medo it just gives you that sense of space, but space no onge. Koro emiyo watiyo gi kiyo. Green ingeni en ga nature. And nature means life. Okay? Koro kineno ko atiyo gi a lot of green, mangiso ni chunywa ma iye dwaro ga ni kibiro ka tiyudo life. Your energy bedo renewed, your strength bedo renewed, to ibedo ng'at ma koro winjo maber. Koro green en ga life. Emomiyo waketo, at least waketo ni a bit of plants, a bit of color, mondo kibiro to iwinjo ka life no duogo, ok ni koro iwinjo mar rachar.
nang'o msuma. Nyalo wewe wi msuma go. Gi sami moko gi nke santa no ka gi sim. Koro msuma seche motimo massage watiyoga gi lighting mar msuma ma miya a bit of calmness nikech seche mitimo ni massage ok onego bedni waumoga nyaka kata wang'i. Okay? Waumoga kata wang'i to msuma ni omi that illusion mar light to kare light onge. Koro the fact ni kuma quiet and then there's a bit of music and then the light is very dim konyi mar mondo ibed relax. Our main aim at the end of the day ni modwa ni wachim maduong' ni are you relaxed, are you feeling healed? Yeah, kiwuok kae iwinjo maber, iwinjo mamor, iwinjo ka dendi koro othigre. Dwa ni mondo mi ing'isa wi maua manitiere kage gimbe giketi mondo mi ne ka gima in e alwora. ma koro klat neno ka gima inoko. Ineno ka gima inoko to be ne yot to be ineno gik mabeyo beyo. Yani sasa ma wangi ineno gik mabeyo. An mane gima nenoga. Awinjo ga ka mood na olokore. Iwinjo kimor. Awinjo nyaka mor. Sasa maneno gima ber. Tenjo ka chunyo mor. To mane gima wadwa watem yudo kuom clients niko. Niko bira kae. The moment monena nena kaka kae chalo gi kaka towel ni otwe kama. Tuwinjo ni ai an kuma ber tawidhinjo maber. Yes. Amien kama kichope to gimora mora mane iye ka. Tiyo kamora chiel mar neno ni mood mari olokore. Kendo yikori magara sama koro ang'i mulo fuondni magi to dendi bende koro ni mana mayom. Kabisa. Iwache maler. Mitndi. Akoro mogi okadwa ni moda bedi. En gimineno. Iwacho ni gimineno emineno kendo. Kada gimineno emiyudo. Kaka ineno kaka kae chalo kendo samoro iparo ni en kamoro ma kichope tiwinjo maber e kaka wasewinjo seche mwasebedo kae gimoro amora moketi en mondo mi olok pachi iwinj maber ka wadwa ni mondo mi wakwany stress wagi e dhot ka wawuok to wakwanyo gi kanyo thuolo ma wantie kae ni ng'e ni kichopo ka to gimineno gi gimiwinjo dhi miyo dendi winjo maber. Ngeni nyaka na dodge ka Edwina. Aneno ka gimora mora olosi e rang'iny mopogore. Nikech kitruakruok ni ngeni oyot mana mondo moyude hospital. Mar neno kaka ng'ato rwakore samoro pimo tije. Inyalo mana ng'isa ni ere kaka pango gimora mora e kar tiji ka. Nyiso gima ng'ato yudo kochopo ka. Aha, mano penjo maber ahinya to gimomiyo watimo gik mwatimo. Let's say kaka the services more for massages, kaka warwakre. It all depends gi kaka client dwaro mondo newa. Seche mibiro kae ka in client, idwa ni bi kama ler. Idwa ni bi kama ji omor. Idwa ni bi kama kidonjo tiwinjo ka chunyi oyudo kwe. Nikech be wathagre kae, wamanyo pesa. To koro idwa ni seche ma kiseloso pesa, kisethagri miyudo pesa nicha. Seche mitiyo kode, ok idwa ni tiyo kode kaka idhi thagri. Idwa ni tiyo kode kumokwe, kuma ji oheri, kuma king'iyo kata mana ukuta wall, tiyudo ni wall ler, iyudo mor, nitiere mor moro miyudo just by even just seeing. Ok ochuno kata ni nyaka wami service. Kenda dawacho ni kanya di nikech sama nadonjo kae. Nitiere kaka kidonjo samoro Nairobi Kenya do ng'ato olando ohala. Ne wacho ni ohala ni ber. Online ka adwa ni mondo mi adhi achopi. Tichopo kae to ka gimoland cha gi gima yudo ka opogore. Tadiera nyiri mane waromogo kapar ka seromo gi dichwache. Nyiri mane waromogo from kaka girwakore. Nitie moro mano muso nyaka gi nyinga. And nawinjo ka gima asechopo. Ere kaka lek mane in godo mar chiwo services makare. Iyudo jok ma bende itiyo godo machal ka gima gimbe lek no ema gimbe gintie go itiyo tije. Koro kidhi kanye to lure gi energy mar ng'ato gi chuny ma ng'ato nitiere go. Gima idwaro kaka in wach ni koro kaka an marani mora. Vision mana nitiere go kana chako imorani. Ang'o mana dwaro? Ang'o mana nitiere go e pacha? Ang'o mana dwaro achieve at the end of the day? To an kaka Edwina
nyinga iluonga ni Edwin. An ahero gik mabeyo. An awuon. Ahero gik mabeyo. Ahero bedo gi jok momor. Sasa ma kata ka romo gosiepe ga tiwinjo asemiyo gi nyiero dakika moro achiel to gi nyiero to gi mor. Yeah, koro that also translates gi jok matiyogo. Nika sasa ma ginena ok ni gichako ngwech giringo gi pondo. Adwa ni ka bira ni to gimor mar nena, and that now goes to the client. Kwa na client ma client odonjo. Sasa ma client odonjo ni to wasechung to wasenyiero kode to amor to kwa ng'e nyinge gima encourage ga jok matiyogo ni nyaka ing'e nying client. Kiluongo nying client correctly, client no already o trust you. Ong'e ni ya gimodhi yudo kanyo en gima ber. Kana chopo ka onego bina chako gi mora. Nikech machas eri makoro asesomo aseng'eyo neno. Poka penji kuma ne imora wuok nikech wang'eyo ni imora. Ne lobro wacho ni imora. Kata bato kang'eyo ni into. Ere kaka ni chako luongo wala ni imora. Imora dong' yang'a ni en gima gima miya mor, jok ma miya mor, jok matiyogo nyaka miya mor. Nyasaye be no miya mor. Kane asebudho kapok ayudo nyathi for a long time. Nabet e marriage for close to 10 years kapok ayudo nyathi. Chieng' ma nayudo nyathi, nawinjo ka Nyasaye omiya mor. But nyathina is actually 7 years. Biashara nani ben 7 years. And 7 years now wachako higa mar 8. Koro chieng' mana conceive to nanyiso Nyasaye imiya mor. To kana a conceive ni tema vision mar chako spa obiro. To acho ni adhi luongo biashara na be imora. To nyathina be nacho adhi luongo ni Nyasaye imiya mor. Adhi luongo nyathina ni imora, obed nyako obed wuoyi. Wacho gani ya ni gimain e gimi rwake deni attract energy mitero. Exactly. Koro from bakanina neno ka gimain no e gima bende iyudo. Wadwa ni mondo wadhi ase neno kitimo services mang'eny. Rwayo del kogono gik mang'eny kawuono wada wuoyo mana e wach mar rwayo fuondni. Awacho ni ka rwayo del to chal ka gima en mar osuptal. Rwayo fuondni. Awacho ni client odonjo. Odwa ni mondo mi orwa dende kara fuondni mage makare tera kaka chenro no dhiyo. Gima watimoga mokwongo ka client obiro, wakwongo receive reception, warwake maber. Kwaserwake to receptionist tere e room kumidhi lose. To the whole process iyudo ni client en gimitimo mos. Kisedonjo kae wangiso client kik ibed garaka, kwanza simbi kuongi keta silent mokwongo, because wadwa ni pachi te gik moko te obed kamoro achiel. Gi wan mwalosi be pachwa te bedo kamoro achiel, abe simbo kamul mondo by the time iwuok ira kae, adwa ni wuok number 1 ka ibedo healed, nikech ok watima ruecho mar mor seche moko. Watimo ruecho mar ni seche moko someone is depressed and gi depression moro to dwa ni o release those tensions. How do you release those tensions? Seche moko nyalo dhi kata hospital ni tuo to daktari nyisi ni hapana, ok ituo, dendi ojony, dendi ol, dhi kamoro ni mora kata idhi kuonde minyalo rwaye dendi mondo orwa dendi mondo ogol ni toxins from the body. Ka waserwake room watimo gimoro miluongo ni stretches. Ang'o ma stretches timonwa? Stretches introduce dendi mar mondo dendi koro orwak massage. Ineno dendi oyie, dendi ogonyre, wanyalo wacho ni wagonyo dendi koro, nikech seche moko client biro ka muscles ge gin tight, obiro ka pache ol, alafu yudo ni modhi be mwatiyogo ok watiyo gi moya ni koro irwa dendi gi mo. Nitiere modhi mwatiyogo moko mang'we mamit and they also have their healing process. Iyudo kaka mo mar lavender ama mo mar eucalyptus yawo ng'wech mari. Koro kata ka ng'wech ni no twere, iyudo ka ng'wech ni yawore. Koro wacho ni wachako gi Rieyo muscles. Wachako gi Rieyo muscles mondo wa open up your body. Wa release tension mantiere e dendi. And that is very important. It also allows you allow your energies mari gi mar therapist mondo agree. Ingeni massage nyalo timo kata ki imiyo wangi, because
the moment amulo dendini, our energies change. Energies work also change. To mangiso ni we can now synchronize. Okay. Yeah, kwase synchronize to koro massage bedo mayot. In kaka therapist enjoy to mone client massage to ibe kaka client injo ka dendi gonyore maber to winjo ka ichako bedo mana mamor nikech nitiere some hormones mabedo excited, the oxytocin bedo excited, the happy hormones. Koro kia kanti ipo to koro mana biro mana ka chwanyra ni to ang'me koro awinjo mana maber, awinjo mamor, awinjo kan energetic, anyalo dhi e tich, anyalo tiyo father. Yeah, so that is what massage does. Ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Setieko rieyo del, ne wantiere mokwongo me irieyo fuondni mondo muscles relax, mondo koro rwak ruecho. Kwa kanyo to wadhi e okang' machalo nade? Kwase akanyo to koro waketie kitanda. Massage bed olos maber, the size, the height olos maber mar mondo, and then it's very comfortable. Massage beds go be wa heat mondo seche minindo kanyo ok ni koyo chami. Yani wadwaro ni winj mamit. Meat lilo. Massage beds go, they are heated, and then one gear essential oils be a boy kanyuma inhale. Seche ma itimo ni massage, and then koro wachako timo ni massage. Wachako gi tiendi, the right side kwa the left side. Wachako gi right now. Wachako gi right because your heart is on the left. Koro kwanyal excite your blood. Okwanyal what you gi blood flow kaka remo ringe dendi. Mangiso ni wabe nyaka wadhi e school mondo walonye e tijno. Nyaka i understand dend ng'ato, kaka dend ng'ato chalo, nyaka i understand kaka blood flow ringo, nyaka i understand the muscles, skin mar ng'ato. Koro nyaka walonye e gigo mar mondo kika changanyisha dendi ni anyalo tiyo gi oil manyalo react gi skin mari. Koro nyaka understand skin mari. Akara ni ng'ato nowacho ni joma chuo ma samoro dhiga massage ma kinyo chieng' moro mutigire tuo. Ti jomoko ng'eyo ni ma lony ma ng'ato somo thuolo malach. Eka mondo mi ong'e ni ringo nikech poni ok idhi sikul maber to kibi ng'eyo kaka remo ringo. Kaka remo ringo. Ni owuok
kora cham kochopo kora chich to muscles ringo nango. Kaka daktari somocha en mani koro mar daktari opogore, but marwa en mar relaxation, but still nyaka wa understand ni dend dhano chalo nade, skin ne chalo nade, en gi what conditions, en gi what problems. Nitiere massages moko miluongo ni local massage ma kane in gi problem gi tiendi, koro tiendi no kwa massage, koro we need to understand. Kiwuok e tielo. Koro kiwuok wachako gi tielo, kisewuok e tielo to wadhi e toki. Yeah? No, wachako gi right leg, left leg, alafu toki. Koro toki kae, deal mostly gi the shoulder mass, the mailo ni scapular bone, the scapular bone. Kae ngech GT a lot gi bede gi jomoko bede computer for long. Most of our clients idoni gin jok ma bede computer for long. But they understanding nyaka career mar ngate nyaki understand ni ngani ochunga minga during the day ama ubet ga computer for long ama uwoya minga nkech ntiere nyaka massages mag face. Maybe they use a lot of their facial expression kaka smile no TV kacha. You need to come for facial massage. Rieyo Fuondni Mag wang. Muscles make wang, make dhogi nyaka warie, make iti kuonde gi nyaka warie, because you use a lot of your facial expression. Koro bange kwase tiendi to wadhi e toki. Kwase ngeni ngat mabede computer. Now we put a lot of effort on your shoulder muscles and on your back muscle, on your scapular bone area. Ero kamano jomoko nitie jok mohero ni mondo kodhi mar yudo massage kendo nying massage oseketho koka ahinya. Kama wantiere ni nying massage samoro ok ber mak mana paro nitiere ber mar mondo mi ing'e weche mag massage. Chenga mawacho ni kobiro ka an kaka nyako adwa ni mondo mi orwaya gi nyako wadwa. Nitie ng'ama biro biro ka nyako to wacho ni odwa ni mondo orwaye gi ng'ama dichuo. Kanyo be timore to pod en mana massage mar rieyo del. Inyalo lero nwa chochni mosebedo e wi chenro mar yudo massage. Okay. Gigo telure gi values mar ngato ama values mar the founder mar biashara. En kaka wuon en values ge gin mage. And values ga gin niya atimo professionally done massage with professionally trained therapists. Koro whether idwaro dichuo kata idwaro ng'ama miyo emorwai, ngat marwai no, because they are governed by certain principles that now govern the company, okonyal timo gimopogore gi gima wawinjrego. Ka client obiro ni en massage, nyaka obeda ni en massage no kende mitimo. Anything mitimo extra. Ang'eyo mang'eny ni kwanza Kilimani ka owuore okethore. Owuore mo wang' chuth. Lakini there's still hope. Hope en niya, nitiere clients moko madwara niya denda lit, tadwa no dhi orwaya. Ama denda ojony, tadwa no dhi orwaya. Rwach no kende ime gima odwaro. Mako biro kae, the first thing makiseketo neketa en essential oil. Ngano nindo kabisa. Because mane gima nokele. Koro wa encourage ya client ni kibiro imora wangi professionally trained therapist. Yes. Niswa na mo nikeche wani nitena warwaga mana gi gini ngana coconut oil. Yes. Nitiere ber matiyo gi mo en mo mane machalo nade ise lungo essential oils make to ngato yuayo to nitiere kaka konyo gonyo dende. Mo mirwayo go ngato gin modhi machalo nade ma owinjore ti godo mondo mi giti maber e fuondni mag dhano. Nikech ng'e nitie modhi madonje e del to nitie mo makati wiro oko to en oko kanyi moduni. Yeah, what you give liquid oils. Koro a liquid oils gi ema koro wa infuse the essential oils mawa bro target the different needs that you have. Yeah. Koro nitiere jok matiyo ga gi castor oils, but now our nitiere jok matiyo gi castor oils, nitiere jok matiyo gi coconut, nitiere jok matiyo gi shea butter. Koro oils got any their different values bagi add on your body, but one what you give plain liquid oils, then kibiro eka koro understand niya ini dwaro ni in gi congestion maybe kori ama wibari, ka wibari wanyalo tiyo gi lavender, ka in gi congestion what you gi eucalyptus. Koro why infuse
this plain liquid oil. Gise ni mudho, nikech nitie mudho mantiere ler mitiyogo mopogore gi makoro wabet ka waneno. To nitiere thum moko ma bende wuok piny ma samoro ne wantiere ot mane ok wang'e kata ni ne sadi. Sama ne wachiwo wayudo ka seche madhi 4-5 oserumo. Ere ber mar the kind of thum kata sauti mikete massage room no kaachiel gi duoko piny teyni kata kit taya mane miketo mondo mi ne ni ok irwa mana fuoni kende to en ng'at ma dende te gi winjo ne ka owuok kanyo to en ng'ama opogore. Be isedhiga kamoro kata hotel kidhi the moment mi donja ni kata pok owuok kodi iwinjo kitima oh, it's nice to be here. Yeah? All those things gin gi meaning mar gimomiyo ng'at mane loso kanyo ne temo achieve at the end of the day. Nitiere gimomiluongo ni mood mar ng'ato. Mood gi the emotions. Gigi te inyalo play go without talking to a client. Inyalo play gi taya, inyalo play gi music, gi the smell. Kaka kanyo ng'we. Kaka nyoro na dhi hotel moro mang'iso gi kendo kinya aduoko kelonu essential oil. Kaka kanyo ng'we. They all add to your relaxation. Because at the end of the day, what do you want to achieve? This client needs healing, client needs relaxation. Koro taya, mineno ka kidonja ne twa dim taya. Seche moko taya no ntiere kaka omi pachi bedo calm down. I calm down. Kata ne in gi stress moro tinjo ka pachi o calm down. And then the music mwatugo. What yogi music moko mino ni the spa relaxation music. Ntiere kaka obedo curated the sound kaka biro, the piano, the saxophone, ntiere kaka sounds go tugo. Ntiere kaka gi mio pachi bedo mopogore. Ang'o miyo gini Marshall en gima konyo dhano nitiere kaka ochango ji. Ang'o mi paro ni massage en gir jomomiyo gir joma ni godo. Inene kaka gima en mar joklas. By the way, as we continue with life, wawachoga ni it's no longer a luxury. Tinde ok en luxury mar jok momeo. It's a necessity. Ineno kaka you need food, you also need massage. Because we tend to overwork our bodies. Itiyo ma indende ni kete tich Monday to Tuesday to Wednesday in mane tich imanyo pesa to now wapenjre niya dendi matiyo matekni ere kaka reward. How do you reward your body for working so hard? Mar tiyo matek itiye Monday to Tuesday to Wednesday nyaka Friday. Koro wacho massage is not designed for rich people. It's designed for everyone. And it's a way in kaka and kaka edwina adi timogo giving back to myself. Jalui wacho ni ng'ama janyadhi kendo gima ne wasewacho ni nyadhi okonyiso ni ng'ato koro nigi nengo ne moro ong'aw malo. Ang'eyo ni kit jalui ni edwa ni mondo gigi otimre e yo ma kidwa ni mondo chimno kendo kana donjo imora kamano gima naneno. Kamora rooms ng'eny kamora mora mana wuothi na edo kan tire uniform tire gimoro machalre kata e wang' joma ne waneno. Nyadhi mar jaluo emano miyo bende ichako gini tendo ka en gima bende mori kopogore gi ohala mitime iye. Iwinjo ka yudo gi fulfillment moro kata ber moro neno ni lek mari makoro idago. Ahero gik mabeyo, gik mochanore, gik mondisore. Kata ka en mana cushion ni to bede cushion moro ma kibete tiwinjo ni tabete gima ber. King'iyo wall ma wang'iyo ni kai king'iye tiwinjo ni tineno adier ng'ani no paro ok ni no yuda wall ni to keto nitiere gi paro moro mano biro ne mo paro mar keto wall no kamano to wall no omanisha ng'we e ngima kata mar dhano. The colors ma tiyogo colors go ang'o ma gikele ngima mar dhano. Koro kalure gi kaka Edwin ahero number 1 ahero gik mabeyo, ahero gik mochanore, ahero gik maler, kwanza ler. Oh my god, wuothe uru kae
tinyalo neno kata gi kit lawa gi kaka rwakora gi kaka arito face be uneno face na yawa Jipoko neno kama itwe massage bende en kama ng'ato en sawa nikech kibiro tido ni mondo orie fuoni mag dendi ok dhi tim kanyo kirwako law mak mana adwa ni mondo mi nyiswa kaka ineno ni rito ratiro mar ng'ato bedo nono maonge law nikech ang'en gima samoro miyo pach ji lokore ko winjo ni adhi mondo ng'ama miyo to an ng'ama dichuo kata ng'ama dichuo to an ng'ama miyo biro ka to tene massage ok anyal dhi nikech ji maonge law idhi nen denda confidence madwa naket ne jawinjowa ma winjowa en niya kidonjo kae dendi no nyaka warite kabisa. Koro kalure gi kata gik mwakete wi kitanda ibro neno niya an gi surwaru mar chuo an gi surwaru mar mine an gi bra mar mine. Koro mokwongo ikuonga an kaka therapist awuok ti awe irwako mago mondo inyalo rwako surwaru ka in ng'ama miyo ti rwako surwaru to sasa kiserwako mago mangiso niya nitiere kaka wakava dugi tuno kai wa consider ni nduk gi the private parts wa consider ni nduk nyaka wakava mi bed comfortable kisebedo comfortable waumi maber gi towels depending kaka weather ntiere wanyalo umi gi leso kata wanyalo umi gi towel kata wanyalo umi go ngeti ndalo koyo waumo clans nyaka go ngeti to sasa ma abro mana yelo kuma tiyo go kende kan tiendi kai kanye ma yelo kende koro kam ok ni koro dendi ni koro wawuotha hapana ayelo mana kuma tiye kende mangiso niya client bedo nyaka make sure ni in relaxed kinge niya your private parts are really taken care of. Ng'ato kong'eyo kuma remo wuok e go kuma dhiye godo tinyalo duogo kaka relax gima ni dwa ni relax iduogo koro ng'uti otur inyalo lero ni rach mar bedo ni idhi kata gima ji hinyo nikech iyudo ka joma chwo samoro dhi juma ka juma rach mar ng'iyo dhi kama samoro irwayie ma onge lony gi ber mar neno ni kata bed mani wi irwayo nitiere samoro mibiro mondo midendi te bende obed mayot nikech ok en wich kende ema olga koro joma chwo kimedo dhi kuonde ma iture ng'utugo to ng'uti inyalo tur wuod baba mi sim kalure gi kaka ng'ano mulo lechegi ok onego bed ni leche irwayo kata gini kata bones ok onego bed ni irwayo koro jawinjona biye kuma nyiri olonye tijni mangiso niya nyako ni nodhi e skul igadi achiel ko puonjra puonja opuonjre dend dhano mondo ong'e ni dend dhano ni remo ringo nade skin ne chalo nade layers adi mag skin mantiere go leche adi maringe dende to mage magolo remo to mage maduoko remo to mage ma tero remo e wich to mage ma tero remo e tielo koseng'eyo mano seche orwayi kong'e ni kamulo ka tadhi hinyo ng'ani kamulo ka tadhi keto bedo relax mulo dend dhano ni ok en mana mula ni mulo dend dhano e wi leche man ka gima samoro mag ng'ut maricho ng'ut dhano ok onego bed ni nitiere kaka watimo nega stretches. Aparo ni kaka wacho wach mar massage mitime kinyozi iwacho ni nitiere leche moko e ng'ut ka mas koko mul maber to nyalo miyo ng'ato sim kata nyalo kelo chochni e wich nyalo mana siemo nikech samoro ji ohero gik ma gineno gi wang'gi ineno e tok it kae e tok it ka nitiere gik moko mwaluongo ni lymph nodes to koro seche ma ng'ato orwayo leche gi ok onego bed ni omulo leche seche mwaruecho ok wamul ga leche wamulo gik moko miluongo ni muscles chalo kaka koro magi kuondegi mage mwamulo leche kimulo to inyalo miyo remo ringo mopogore koro nyaka seche irwayo ng'ute kamae kidhi towards the lymph nodes mangiso niya seche mane waluongo ni lymphatic drainage system seche mirwaye kitero nitiere toxins mantiere ga e dend dhano ma seche mirwayo titero toxins go towards the right lymph nodes ok ni nirwayo ng'ut dhano kitero
maybe igolo remo ni ka kitere wiye koni mano idhi changanya dend client ni to client ni nyalo sime kom koro joma chuo ana nyalo encourage unia biuru kuma ng'ato lonye wach del gi wach leche gi wach rwayo del mar dhano. O wach ni samitiyo titiyone dendi to kitine dendi mar mondo mi chiem kende. Itiyone dendi mar mondo mi irie fuonni kendo mar mondo ilu gigo mabiro miyo dendi kachiel ok en del kende en gima iyawo nyaka pachi kendo miyo iyweyo makare ok adwani mondo mi amed mang'eny nyadiwa ma kawuono en ng'e niya rwayo del ok en mana mar joma nigo kende ok en mar jopesa mana kaka samoro idhi e osuptal mondo ng'e ni rembi ni gang'o e kaka bende samoro ber kidonjo mar mondo mi wach ni riena fuonni gagi mondo ipenjri ni ituo adier kata samoro fuonni gi ma jony nyadhi wa erokamano nyawa nembe kendo chiega simanyien ninga siko